Penjo ma bende nawacho na, na atieko ka penjo ni ang'o momiyo obila nok ochopo kacha. Wang'eyo ni adier adiera Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya mar ang'wen adier nosedhi e rutaya tam mare ariyo e apisi noserumo ayanga kendo sani en jatend piny modhi e yweyo. Wang'eyo ni mwandu ge duto onego bed ni ichiwo ne arita makare kata en owuon onego bed ni ichiwo ne arita makare. Ang'o momiyo obila nok ochopo kacha e wang' sa? Kaluwore ni kinde ma bende nosefweny ni nitiere jokuoge mochopo kacha mar mondo mi ogeng' ne jokuoge go kik kwal rombe mathoth. Kendo ne waneno ni tok kwelo ma kamano to otia kanyo mach. Nitiere ng'ikruok kanye Meshak ahinya ahinya kotudore kod sekta mar obila e pacho ka. Joyce, kidwa ng'e ni wan gi wuondruok mang'eny, sirikal ni ok sirikal monengo ji o entertain kata matin. En gik manyotimore nyoro. Kata kopo ni nitie ng'at manyocha doubt ni maybe ok onengo bed ni wadhi e barabara mondo wachwal wach mar ng'anyo ma Raila Odinga oluongo jopiny ni mondo odhiye ni. Gik mineno katimore nyisi niya you are wrong, onego idhi e barabara kendo ng'anyo onego timre. Omiyo oganda ma pod doubt ni sirikal ni nitie gi kama terogie, onge kuma sirikal ni tere ji nikech macha gima nyolosi gi sirikal hie Joyce. Sirikal ema awinjo kipenjo Betty kendo gloss around it ma en gima ikawo gik moko te idwoke iye. Ok dwa wach maler ni macha nyokuo manyolos gi sirikal. Nikech waneno Rigathi, waneno Kimani Ichung'wa, waneno Dennis Itumbi gini koketo nyaka e Twitter handles mag gi gima dhi timore. Waneno Moses Kuria gini kaloso kaka idhi tim gik machalo kamaka. Pok aneno ka Betty gini gi team margi odhi o address press conference Boulevard about kuo mar wang' teko molos gi sirikal. Lakini ka de Kisumo to kawuono de piny ok oru kapok gidhi e press conference ka giwacho kaka investors koro ok bi biro Kisumo, onge kaka wabiro yudo maendeleo. Koro ang'o momiyo nye watimo kuo malich kamacha Ruiru? Kwani ok udwa ni Ruiru investors odhiye? Ok udwa ni investors odhi Mombasa Road kama Spectre International nitie? Ka dine Migori di koro gise address press conference auchiel by nyoro nyaka kawuono. Ok waneno ka giwuoye kendo ok gidwa wuoye. Gimiwachonwa en ma kaka Raila Odinga rach, ok onego wadhi e barabara and all that. Gima nyotimore en thagari manyolos gi sirikal. To Joyce wadwa nyiso jopiny e yo maler. Sirikal ma wan go ni ema koro samoro inyalo wach ni cheko the team ma giluongo ni opposition. Nikech team ma giluongo ni opposition kodhi ochoko jopiny e rally, to sirikal be dhi choko rally, bang' gi no to luongo ni lemo. Ka team mar giluongo ni opposition motelnegi gi migosi Raila Amolo Odinga odhi owuoyo gi jopiny ni wuoguru wang'any, to gin be gidhi giloso ng'anyo, sirikal be dhi loso ng'anyo bang'e no. Ma sirikal madhi gi ji kanye? Kata ka koro idwa rite ni mondo okelni maendeleo, nyocha giwachonwa ni sirikal ni en sirikand maendeleo Joyce. Nya penjo jomoko kuomwa, sirikal nyolimowa mwalo Migori, aja Migori. Sirikal nyomiyowa maendeleo mane ma ok ni e right marwa kaka jo-Kenya machulo tax ma wawacho ni ma to no deserve our begging en kane ok wabeg to nok wanya yudo ni okia ne walonch yo moa Nyarach kadhi Asumbi. Joma luwo yo moa Nyarach kadhi Asumbi be jo-Kenya? Yes. Joma luwo yo moa Nyarach kadhi Asumbi be chulo tax? Yes. To ang'o momiyo gin komigi tiwacho ni nyaka wabeg mana sirikal nyaka ne wasagi asaya eka ne kelnwa maendeleo? Mae gima ne watamore, mae gima nomiyo wakelo katiba ma 2010 ni ja-Kenya ka ja-Kenya nigi ratiro mar gik moko. To jowa dwokowa chien kawachonwa niya, sirikal nyaka wasa asaya korka mondo timnwa gik moko ma giluongo ni maendeleo. Gima nyotimore nyoro nyiso niya, Joyce, sirikal nyoyawo gate maduong' mar anarchy. Nyiso ni kiyudo gir jo Kenya Kwanza moro man buti minyalo ketho, to ibe kar onego iketh aketha nikech mano e gima jatend sirikal gi jolupne te organize ni kiyudo gir jokocha minyalo kethi tiketho. Sirikal ema nyonyisowa. Onge gima nyocha ja Azimio Raila Odinga osetelo ne demonstration nyaka nene. Onge chieng' ma Raila Odinga kata ndalo mane okego Uhuru Kenyatta mogik. Chieng' mane Raila Odinga ooro protesters ni un dhi uru e mwandu joka Kenyatta udhi ukethi. Ok ni Raila okia kuma mwandu joka Kenyatta nitie. Raila ong'e ni Weston ni ka to en mar William Ruto. Pok ogolo ji Kibra kata i Nairobi ka ni mondo odhi obakidi Weston. To gima nyo waneno nyoro kigolo jomoko itero gi Land Cruiser mondo odhi obakidi e kambi Raila ma private, tigolo jomoko dhi okwal diek gi rombe e samba mar Uhuru Kenyatta Ruiru kacha. En gima ok wabi yie kendo ka gate ne ema giyawo to wabiro luongo jopiny bende mondo odhi adhiya omany mwandu ma ginyalo yudo machiegni mar jo Kenya Kwanza ka machiegni ma ginyalo chopo. Betty ang'e ni ang igombo ahinya mar duoko Meshack Odede kaluwore kod gigo duto ma bende owacho.